obila e boma ma Kisumu odhiambo manyoro nonega achiel kuom achich manomonjo kendo nego obila e boma ma Papo Nditi e Nyakach. Obila noyudo maling'ling ni achijno kod jowetene ne dwa kwelo e kadak ma Obunga e boma ma Kisumu kama noliwgi magichako kedo kod obila. Jatend obila ma Nyanza Karanja Mwiruri wacho ni nochwado achiel kuomgi lisasi ma otho kendo giyudo magina aina mar AK-47 manoma obila no moro marapaya e apaya mawuok Kisian nyaka Bondo dwe mokalo. Karanja wacho ni achijego osebedo katiyo kod magina no e timo monj mag kwe counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori. Wacho ni apedha mager sani dhi nyime ka imanya achije ariyo mane obwodho oteguno.